ambayo pengine wakisoma hiyo hiyo skills ambayo wamesomeshwa itawasaidia siku zao za baadaye. MCA moro e kaunti ma Embu ochako chenro mar chiwo chiemo ne jopuonjre matindo mag ECD kaka yo mar neno ni jopuonjre osomo e yo makare. En chenro mabiro bedo mokwongo e ward ma Kagari South mibiro ta kod MCA Susan Nyaga. Chenrono biro pidho jopuonjre 620 e skunde duto 15 e alworano ka ibiro migi nyuka gokinyi ka gokinyi. Kane oloso e kinde yango chenrono e skund primar ma Ugweri kama kilo 6,095 mar mok nyuka kod sukari nopogi, Susan owacho ni pok ma kama biro nyalo tero jopuonjrego kuom terms 2 modong' e higani. Hii term iko na it is the longest sababu nimepeana term ya kwanza na term ya pili. Kwa hivyo hakuna shule itaenda kununua unga ama sukari kwa sababu nimepeana ya term 2 na ndio watoto waweze kukaa shule. Ile ningetaka kusema ni wazazi tushikane, watoto waweze kukaa shule. Ile ningetaka kusema ni wazazi tushikane pamoja, waanze kutokeza watoto na watoto waongezeke. Wale watoto wamefaidika na hii mradi ni 528, lakini kuna wengine wameongezeka, ikafika 620. Na katika kila ward tutakuwa tunawapatia 5 million shillings. Kwa hivyo pesa ikiachiliwa na serikali kuu, sisi kazi yetu ni kuambia wazazi wa apply ndio tuweze kupatia watoto wao basi. Tunaona mambo yetu kama sasa nyumbani tu ni 7, ile ingine iko sawa. So watoto wakirudi nyumbani tunakuwa tu wamekunywa uji. Tumekubali na tumesema asanti kwa Mheshimiwa Susan.